to kata gin bende gik ma gimedo luwo ka gitimo mana nonro. Weche ma kamago ang'eyo gi weche manyien nyakoro Ramogi Jwang' ma kawuono, weche manyien mag kawuono chieng' tich adek wan ga ng'ich welo, wantiere gi weche manyien bende mag oimore kod ikete mana kar kanyo. Koro Ramogi Jwang' ang' ibed kod ng'eyo ni gin mage matimore ka wawuok kendo warango gi achiel kachiel. Nyakoro Ramogi Jwang' paro mane ochwal e od bura mano ma kaunti ma Kericho, mano mar thicho oko gavana ma Kericho Erick Mutai oyudo sir kuom MCAs maromo 37. MCA ma Singowet Kiprotich Rogony lero ni gavana Mutai oseketho chike mag sirkal mamalo kod mago bende mag kaunti kaachiel gi tiyo marach gi apisi mare kod koso luwo kata bedo gi luor e okang' mamalo. Gigo ma odonjne godo ting'o rem timo tije e yo makare kaka ne oyiere kaluwore gi chike ma pacho ka, kendo rem luwo lai mag chano kaka omenda tiyo e kaunti. MCA no ma Singowet owacho ni apis gavana Mutai osebedo ka tiyo marach gi omenda mag kaunti ma oket tenge ne chenro mag dongruok. Gavana Mutai nigi ndalo 7 mano mar timo ikruok mar chiwo duoko mare mondo mi onyis gimomiyo onego dong' e apis. Of Article 10, Article 73 and Article 75 of the Constitution and Section 29 and 34 of the Leadership and Integrity Act 2012 by A. Overseeing misappropriation of funds raised for the victims of horrendous Londiani Junction accident tragedy, in which over Kenya shillings 9 million of public funds were lost. His Excellency the Governor, Dr. Erick Mutai, will appear before this House on 2nd October 2024. And he is free, of course, to be accompanied by the lawyers so that he can defend himself before this House. So please note, and therefore that means this portion shall be